nitie kaka nose balo kode to kendo ne riwo lwedo kweth mar Azimio. Magi gik maonge. Ahinya nowacho ni nitiere kembe moko machiel kuom ginen marwa mar Royal Media Services ka mano wacho ni kaponi obedo ni en gi rally mare to jo Azimio ne gi rally mare tibro mi Azimio saa mang'eny e yamo moloka kimia. Adira makende en ni gigi no gin gik mane gikete pachgi. Nikech anyalo paro ka buche mang'eny kata ndalo moko nwaluongo gi ka mobedi kod gi piny motang' ne gi kanda gote magi yudo ni sama itimo sigana to ne miyo gi samarom. Gima ne gitimo en ni ne gikete pach jomo herogi gi pachgi ni jo fuambo duto mai pacho kayo setima ng'owa oselokore kodgi. To mane gima koro gidonjo kode sirikal maka mora magintiere to jo fuambo gineno kaka gin jowasikgi. To gimomiyo jo fuambo bro bedo jowasikgi sani en ni ne gichiko gik mang'eny mosetamo gitimo. To nikech tijwa mar fuambo ni en bedo ni wane wang' jopiny. Gino ma japiny ok nyal wacho ne jatelo. Gino ma japiny ok nyal neno maler matimore. Wane mwatimo ang'owa wakete laro to ji neno to ji winjo. Koro mae mamiyo gineno ni tijwa mar fuambo ni ok dhi maber kodgi nikech wasebedo kwalando to kendo wawacho ni ne uchiko ma to ma ok otimo ang'owa okichopo. Gima rachie mokalo ni nitiere samoro ma bende jo fuambo wawacho maricho manotimie gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. To seche mwawacho mano to ok gipuo giling'. To ko wach margi marach to giwuok tung' mosuo kodwa. Nyisi ni e pach jogi gin gidwa duoko wa kuma ne wantiere gi sirikal jaduong' Odongo. Mane en mtukufu rais, mkulima number 1, mchezaji number 1, mwalimu number 1, gimora mora number 1. Ma en onge gi dosari mora mora. Ober putu. Mane kuma gidwa duoko wae ni wan wabeda jogo makoro wawero haleluya. Gimora mora ma giwacho to wan haleluya mwawacho. Ok nyal timore nikech tijwa mar fuambo ne wan wawacho ga ni tek ni in gadiera ni gima ni ndiko gima ni lando in gi rekod ni no wache kama to time kama. Wan ka jo piny uyie gi tijwa ni to wana maber. Onge ir ng'ato mobro dhi enwa dhi go chongwa piny nwadwa lamo nwadhi go chongwa piny nwadwa dhi kwae fuambo ni chalo dolo. Yeni dolo ka roho malero donjoni. Tibro wacho gik moko makata jok ma ubetie kanisa ni no. Bro winjo marach. Lakini en injili emilando. En roho emobire maloso. Emomiyo wan bende wan gi chir. Ni bed ni kata jogi dwa yawo kodwa lweny kaka giseyawo. Bed ni gidwa gowa kaka gisegone. Tuang'e maber ni pod wabro dhi mbele gi wacho adiera. Pod wabro dhi mbele gi kone jopiny gigo duto matimore e Kenya ka. Pod wabro dhi mbele gi fichua siri mora ma sirikal ni godo. Nikech mane tijwa nikech kokwa wacho gi to japiny ema bro hinyore. Wanetaya gi kiyo mar piny. Wanetaya gi kiyo mar piny. Anatieko kawacho ni tijwa mar fuambo ni watime gi gima kisungu luongo ni public interest. Ber mar oganda. Ok ber mar jotelo, ok ber mar ng'ata. Ndalo moko nitiere ne wane conference moro mar jo fuambo to bwana moro ma ja Nigeria. No wacho wani ne pod wan tindo apani ne higa mar 2010. Ni kija fuambo ti penjo mamiyo ng'ano mantiere kom obed jatelo moyier obed jatelo mokete office tineno ko kithni to mani setimo tiji. Sama jotelo kithni nikech tiji jo fuambo wan maber. Wan koro iwacho gima jo Arsenal wacho ni crown Arsenal naocha. Wan wang'e ni koro wan wasetieko tijwa. Nyaka waket gi tesre. Erokamano. Ingeni Jay Bonye na achiel kuom jotelo mar mane bwo mabul miluongo ni KEG Kenya Guild.
aput makelo kanyakla jochung weche ongoke mag jochung weche otigi dholuono kore kodonyo ber Rosin Obala be jakanyo Rosin Obala be jakanyo kendo ang'eni ne jakom mar aput makelo kanyakla jofwambo gi keyo mamulo weche mag devolution kendo yawuoyi ariyo ma wigi otimo jera gi Nyarawila japuonj gine komiti mane oloso report moro e bwo riwruok miluongo ni KMSWG mane ogolo report yes mane ogolo report mane menyo chal mar fwambo e Kenya ka Rosie wan kama rach ahinya article 33 mar katiba onyenyelela weche mopogore 34 ma koro chuny wach marwa kaka jofwambo gi keyo 35 kaka Jaibone wacho ne public interest ema ni malo molo gimoro amora miyo Kenya bedo gi ratiro mar yudo wach 34 wane e nyamburko mar miyo jopiny weche gi duto wane makoro chal ka gima idwa tuotwa oko gi sirikal VOJ ngende kipenjo kama tido gi penjri ni to majority leader mar Senate Aaron Cheriot katiba chiel monyenyekea mowacho ni emomiyo wa nafasi makoro sani wacho ni maratiro mar miyo jopiny wach e katiba maembo loso ne Senate mubete ora keni no losne mare to marwa ni tupugore akiaka kong'iyo katiba to kawaduoge adieri aparo ni king'iyo sani kama jofwambo nitiere aparo ni wan kama rach ahinya kane tari ilongo ni dwe mar 2013 kane kadho chik masane wantiere godo mar Media Council of Kenya Act to gimachielo Kenya Information and Communication Act mar Keka ni neno ka jofwambo ne be odhi ong'anyo mane waketo selotep mar otenge dhowa kandalogo sirikal ne temo keto chik mane dhi inyowa manopogre gi gima chik maduong' otimo ang'owa owacho tapa ni sani kanye motimo ang'owa mwadoke ndalo mane William Ruto gi Uhuru Kenyatta ni e sirikal ne giwacho nyaka ndalo moko ni gazeti ni ya kufunga nyambo magi wacho ni bok gisom be ok gingi TV to sano to kiwacho gimoro to gigoe kata nyoro kani neno buche Rigathi Gachagua gi jofwambo no wacho mabeni an pokaluongo jofwambe buche na an jopiny oluora kendo hera kendo winja jofwambe matingre kabira ng'owa kuonde mantie to kendo dogo wacho ni jofwambo wachura dier ok wacha dier koro mae ng'ama wacho ni kodich kodu to koni kendo dogo wacho na ng'o wachura dier mondo mi jo Kenya chal ng'ama wuoyo gi dhokare koro pani kama wantiere mana kaka Sinyo Bonyose wache ni jogi dwani mondo wabed gi miluongo gi kisungu ni mouthpiece mar sirikal wabedo poro mar sirikal wagone gimne Siboi wacho ni gimoro amora magitimo ang'owa ber makata gima rach tiwacho mana na ng'owa ber mane kama gidwani mondo jofwambo tim ang'owa obede to kama koro chopo waneno ka sirikal odhimo mach konyaka ilongo nang'o jo opposition waneno kata od doho sani ntiere kata case mane itimo mar recruitment ma jok madhiye aput mar Media Council mang'iyo kaka jofwambo tiyo iyudo ka doho chiwo order mawacho ni chunguru yiero no jok midhi yiergo dhi goyo aputni to doho wuon to kia kata ni ng'ama yiero kata ng'ama ok yier to gino ni neno gi dho Rigathi Gachagua nyoro no wacho ni kata aputno be ok wabidhiye ne gin kanyo ndalo mane wane campaign mane jo Azimio e machal ka gima ne jo timang'owa jofwambo ne nitiere godo koro miyo kineno kata kaka gidiro wach kata kaka giwuoyo tineno nadieri kama gichope ok gidich gi jofwambo gidich mana gi jofwambo sama jofwambo wacho ne gi gik mamorogi to sama jofwambo koro holo kit wach to gidwar nyocha nchi neno ka Rigathi Gachagua no wuoyo kamoro ma wambe no bwogo wano wacho ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne choko pesa gi ndege tikawo gi katons titero aparo ni mano gima kata ka en ka ndege dipo kana achiel oneno pesa kiti mang'owa kiting Marario no wacho ni Azimio na gimadho CCTV mar jomane Marario ne gocho ni Azimio ncho chamo trillion 1.3 koro natemo go gino nikech budget wa en trillion 3.3 koro manyiso ni quarter mar budget wani tenoti mang'owa jo Azimio no kawo
Mar ariyo ne giwacho ni BBI notigodo bilion 200. Idogi penjri to pesa ni nomuonje kanye nikech budget to nitiere, wanyalo neno ni pesa notimo ang'owa no gol. Mar adek ne giwacho wach mar Covid. Ne giwacho ni Covid nocham bilion 10. Jalo Gade Gachagua nowacho ni bilion 10. En kwane no lokore kingaru. Koro ing'eni kidogi loko tidogi choki penjri ni ma ng'ama nowacho ni kane gidonjo to giyudo ka gin account ma serikal kata mar yie michamo onge nigi bilion 93. To ni winjo kama nosewuok CS mar National Treasury kowacho nang'owa en owuon swearing in bang swearing in okwa pesa di bilion 1.5 mana mar nyamburko gi entertainment gi gik monyiew ne chiege. Koro idogi penjri ni magi ka jofwambo penjo to koro jofwambo tiyo ne Azimio. Wik mokadho chaka nche watimo gima kamati ye nation ne watimo gimoro miluongo ni state of governance. To wapenjre ni to jogi ang'o magisetimo ne sirikal dweche 4 magisebet. Achiel kuom gik mane wang'iyo nwaneno ni en sirikal mar osiepe. Nikech ineno sani ni winjo kata Rigathi Gachagua nowacho ni wan wamiyo mana tich jok mane watimo ga ang'owa nwa campaign go kwanya kelo jaoko mabro ketho sirikal. Machielo nwadogo wapenjo gi niya sirikand ni gimoro amora mane giwuoyo magiwacho ni koyierwa ok wabetimo gitimo te. Kwachako gi office mar Prime Cabinet Secretary mane giwacho ni sirikand Uhuru Kenyatta mar handshake ne loso ofise maonge ang'owa e chik. Gidhi giloso magi keto manchi waneno nyaka mar spouse mar Prime Cabinet Secretary. Sani giduoko wa e Chief Administrative Secretary mane giwacho ni mano mar ketho pesa. Kigo jok magikelo kwa ng'iyo gi jok mane Uhuru Kenyatta keto manyiso ni wadhi chulo gi bilion 2. Pesa no kane wawacho wach CBC mane Senior Fred wacho mane waketo go jopuonjenti dong kanyo ntiere gima wakonyo. Kane gi campaign ne William Ruto wacho gimoro niya ni sirikal mar handshake emomiyo piny mar ngima ni malo nikech gichamo pes ji. Sani koro winjo ka wach mar unga wik mabiro paro ni sani bei didi malo. Dola ncho dhi nyaka 141. Sani koro king'iyo wach stima dhi malo. To mago no wach nang'o handshake kama notimo ang'o okelo. Koro sani maonge sirikal mar barwa bar. Ang'o momiyo gigi pod ni ang'o ni malo. Koro magi gik ineno ka jofwambo wacho. To koro kanye makelo nwa shida no nikech ok gidwa ni jofwambo wach gimoro amora marach. Gidwa ni jofwambo kochiwo kaka VOJ kochiwo gokinyi to wacho ni sirikand William Ruto kaka ndalo mane Moi kichako tichako ni mutukufu rais. Koro kanye mapani gidwa ni doge mondo giwe gore gi jofwambo. Hero kamano. Ingeni YK92. Achiel kibeda achiel kode beda paga achiel, bedo kama achiel. Kapo kimio Fred ngeni kana watendo. Kana habari chako rani mutukufu rais wana winjo gani moko fuko. Winjani gini no moko fuko rais. Ingeni gino nomiyo ng'iyo moro ng'iyo ka pod ne poka donjo weche mag fwambo kana nigi lek mar gombo bedo jafwambo ni chuno ni nyaka wach manyien ka chakore wach ma jatend piny kata kofuolo ne mana nyaka chak go. Kanye midwa ni udoge. No walimo Fred. Victor, gima nyaka ing'e ni ng'at mong'iyo gi gik minyulo ok nyal mimuodo. Kano ong'iyo man koyudo to nyula nyula dhi. Koro komiye mimuodo to ok onyal. Obiro chako wacho ni leke ga gima chalo gima yom yom ema mona muodo. Obiro wacho ni arafuok ema mona muodo. Weura we anyul. Nikech nche nong'iyo giminyu nong'iyo giminyulo. Koro reality e dhoge ka koro pogore. Aparo ni kao kanwe gima jowetega osewacho gima Senior J osewacho to gi Rose. Adwa paint ane picture mar ang'oma jafwambo en ng'ama chalo nade. Nikech samoro ng'ato nyalo paro ni jofwambo gin jomidhi kwanya kwanya e street kucho tinyisi ne Victor winjo ka duonde mit gikao kalam dhi lendi. Mondo ibed kanyo gokinyi e chenro mar Ramogi Baraza no. Mondo ibed e radio no kata mondo ibed Kaka Wanene
nitiere tiegruok ma jafwambo kalie kendo en tiegruok mararie ma ng'ato ok chiwo gokinyi ni an kawuono adwa bedo jafwambo kasti lokori ibedo jafwambo koro aparo ni seche moko en ayany ne wan ka giwuoyo kata dhano loso kuom koso ng'eyo ni to jafwambo en ng'ama chalo nade. Jafwambo en ng'ama wiye ler, jafwambo en ng'ama otiegi e fwambo kanyo kata e tiegruok mar fwambo. Nitiere gima iluongo ni objectivity ma samoro gi dholuo yani bedo ediere kaka nyalo loke tama bedo ediere yani neno ediere to gi kizungu kisomo objectivity ni to nitiere kaka iluonge gani the myth of objectivity. Tiende ni wan dhano, wan kaka jofwambo wambe wan dhano. Sani wabet ka wan joluo. Nitiere kamoro kogike to samoro ng'ato nyalo bedo ni en jaluo, samoro ka nitiere news moya kaluo kata story moya kaluo to nekech ene molande o jaluo, jomoko nyalo neno ni nekech koro jaluo ema lando gino, samoro nyalo bedo ni otenore konchiel. Mak mana ni e tiegruok ipuonjowa ni kata doko ni nyalo bedo ni in dhano, lakini nyaka item mondo bedo ni dhano ni kata bedo kumia eno kik affect news kata story milando. Magi by the time mangato ichwoyo ne gudu kaka jafwambo motiegore, magi gik mang'ani okaliete. Koro objectivity ntiere. Kaito mar ariyo ntiere gima iluongo ni house policy. Masamoro ok ging'eyo. Media house kata bed mana ni jafwambo en biased kata reporter en biased e pap kucho, masamoro nergi emochung'e mpito nergi larore gi ng'at machielo. To gini kang' obire e desk mar senior J mondo mi koro ang' land gini nitiere kaka senior J biro ng'iyo the facts mane gini. Kech magi samoro gik ma jok ma nitiere ma pod ok ong'e gima timore e fwambo kae samoro ok ong'eyo. Koro nyaka waler negi. Nitiere ng'ama iluongo ni editor to gi senior editor. Mane momiyo waluongo senior J ni senior. Samoro ji pod ok ong'eyo to waluonge ni senior. Gini biro luar kuom Ken Muga ka kuom ranyisi. Koa kuom Ken Muga to biro luar ir senior J. To kidhi ka nation kocha to gini biro luar e desk mar Roslyn. Koro kata report dwa mana lando nergi e yo maber. Kata dagi e yo maber. But gini kang'o ore mokele ka ibi piede ma ibiro wach ni mano ket kando. Nitiere okenge moko ma wach kapok owuok nyaka ng'iyo. Emomiyo nitiere gima chielo bende miluongo ni defamation. Tiende ni ka ng'ato ketho nyinga to an gi ratiro mar dhi e doho. Defamation ni jafwambo by the time moland kata mo obiro kelo gini kine gini ang' chope okang' ni makoro beni gini oketho nying ng'ani to tieno sekalo e rangeye gite. Emomiyo koro ng'ani wuok mondo mi odhi e doho. Mano kapok ibiro kata Media Complaints Commissions. Sama ng'ato neno ka nyinge nyalo bedo nokethore to en gi ratiro mar dhi ka Media Complaints Commission kata mondo mi odhi e doho kata kwa apology mondo miye. Emomiyo ineno ka samoro ponono ute mag fwambo ok ondiko gimoro makare kuom ranyisi to ginyalo duogo ma giwach nya ka no awacho ni nying ng'ane to kare ne ok en ng'ane. Ne oboth kata kier moro no obetie. To anyalo paro case ariyo mosetimore pacho ka ndalo moko Biwot ne odhi e court e weche mag defamation. Wang'eyo ni nochule. Martha Karua ne ntiere ndalo moko case moko adwa donje nodhi ma obedo awarded omenda makure lach sami wacho. Koro ng'at mora mora ma wuoyo kata machung'e kor kata mana Uhuru Kenyatta. Koro ng'at mora mora nigi ratiro mare. To sama ng'ato wuok ka koro godwonde liel moro kosiemo jofwambo ni jofwambo ok titijgi e yo makare, mano en ng'at manyocho ng'iyo gi gimingilo makoro muodo tame. Jofwambo gin joma nigi lony mararie. To bende kiweyo ma kende Victor e piny mangima jofwambo jomo miluor nikech jaote ok go. Mana ng'amo ming'e mago jaote. Ikungi winjo ni tang'o mo wacho nini. To kidhigo jaote idhigo ng'ama noore. Koro wan sani ka wawacho ni Azimio no lando ni chieng' tarik 20 koka gibago dage. Ng'anyo ratipo wakose ang'o nikech wan to kwane mane watima ng'oa. Koro gidhi gipenjo Azimio kata gidhi gitim gima jo Azimio dwaro no. Gimbe ka kin giwacho margi to wadwa wacho ni ajoko go korgi kendo giramo ma giumo gi piny. Ni ok gidhi timo gik ma dong magi gik mwalando. Koro ere kaka dang' ng'ato chunwa ni ka ng'ano ralum to
to mondo koro wawach ni ng'ano rateng'. To lawe to king'iyo nitiere gima iwacho bende inyisowa ni the camera does not lie. Kamera ni ok riambi ma kama e kala mar tacha ni te kako gole to bende kaka jopiny maneno wasani neno kama e kala lerni onge kama gini chak kale kacha koro olok kala ni molok kala ni rambulu eka gino chop ne jopiny erokamano kako tere to mogik awacho ni kata mane piny mangima Victor nyaka gwenge mantiere lweny kidhi kata mana Ukraine kama lweny timore sani bora ni iseneno ka gari no ndik ni press ok mul wan gari tamoro moyedh gi conventions ma giri mitimo moko mag piny ngima ok mul tanyalo paro kata mana 207 ndalo mane weche ne tek tineno ka geche ariyo mabiro kalo gari mar jo Red Cross to gi mar jo media to Kenya ka to koro ere gima miyo wiwa moko makoro miyo ng'ato nyalo wuok no neno ni gima otimo marach ok odwa ni mondo wach ng'at moro amora motimo gima rach onge mayie mondo landi kata mane kot kidhie tiro ka samoro ng'ama odeyo ng'ato tikele kot to dwa no um wang'e mondo kik nene nang'o to jofwambo ne ok onyise mondo dhi ode ng'ano wan odecho koro wan odhi mana miyo ng'ama otimo ang'o ng'ama odecho omiyo jofwambo nyaka miluor ng'at madwa yawo lweny madwa kedo gi jofwambo e yo ma okare aparo ni magi gin kinde manosekalo koro ng'at ka ng'ato otimatima gima onego be notimo kech ratiro marwa ni mar fwambo ni jok mineno sani temo rocho ratiro mag jofwambo gi ema biro dwaro jofwambo gi kiny erokamano nyaka kor gwe wach magi mokalo VOJ yes ok mana serikal kende ema yawo lweny gi jofwambo ta josiasa mang'eny ahinya kaluowa iyudo ka jofwambo wa mang'eny isiemo wengegi igoyo iyanyogi nikech jafwambo owacho gino mang'ama ok idwar nowacho nikech jafwambo en jaote sani kaka Fred opimo ka luongo bucha moro nadwa kwedo gima jo Azimio timo an jafwambo mobiro kanyo no an okan Fred madwa loso no emomiyo nyaka wakwer kendo gima nyotimore Homa Bay manitiere nyithindo moko manyo or to kendo wang'e joma no oroge nikech jodongo ka nyo luongo gi mana kaka jogdongo mana kaka jasiasa moro amora nyalo luongo gi ng'ata nyalo luongo mondo gidhi gi wach pachgi nikech wan tijwani wakaw pach jite ok wang'e ni in yuor ng'a ok wang'e ni in kwar gi ng'a ok wang'e ni wuod ng'a kiluongowa to aneno ni gimidwa wacho no nigi teko to wabiro jofwambo ma Homa Bay nyo luong gi jodongo go mondo jodongo go be ogole pachgi to nitie josiasa ma Homa Bay manyo oro vijana kanyo mondo odhi otim ang'owa odhi ogore odhi ogo jofwambo go nikech gima jodongo gi ne wacho nok ber negi so tij fwambo wani oketowa kama tek to serikal kende oke marach kodwa kata mane opposition ka nitie gik mang'eny mwach to kata wana mana kaka wanene ka Didi itieko saa 4 gi dakika 5 kama to simu dwa bari ndasi simu dwa bari jomoko bendo nyaka jok moseoro ni pesa kidhi ni mondo iwachi nikech iwacho gimok morgi so jafwambo en jaote mabeyo ni gimaricho ni duto wan wabro keto emomiyo iwachoga pile kendo ine miwachoga gini ni pach jandiko opogore gi mar jasomo kaka gino donjoni manosoni wan wabro wache kaka en wan wabro ndike kaka en wan wabro mi kanda no kaka en gimoro amora ma pachi bro wacho toke kanyo ni mae gima jogi temo wacho mano mari wawinjane ka pok amiyo Roslyn thuolo mae kaka weche no obedo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod kaka weche no obedo kaunti Homa Bay bang' ka yudhe moko ne oraso jofwambo gi keyo mag ute mag fwambo bura manyodhi mako duond jodongo mane ochoko bura mar wacho pachgi weche mar chal mar piny gima nyako ng'e bende nyakor mga jwang' elai mar piny ute mag fwambo gi jofwambo ni thuolo ma namba 4 mane momi luongo ni the members of the fourth estate ma kaka weche no obedo. It is very good for us. It's very good for our democracy because we are having this discussion. You expect to be biased, to be subjective, but you don't want to be questioned by anybody. Yet, every day you hold us to account. You hold everybody to account. You don't have that preserve.
that is only you who can hold others to account. The media too must be held to account. Moko kuom wa jofwamb weche moko nyo monji kanyo gitiyo tijgi. Jofwamb weche gi nyoro dhi kawo weche manyien kuom jodongo. Manyo wacho wuoyo weche mag kwe mar piny kaeri. Koro bang' ka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamaeri obiro umonjogi. Mano goyo achiel kuomgi Jojo Duor mar Nation Newspaper, ne gihinyo Halia Beach gi Florence Uchieng bende ne gibuogo gi buok mar nek. Chik mar Kenya wacho gimoro ni freedom of the press. Tiende ni jofwamb weche onego mi thuolo mondo mi tijgi, to ka ojende gi dhi monjo jofwamb weche mane tiyo tijgi, wayudo ni mano en kosa. Omiyo kanya kwayo jotend arita mar kwe mar kaunti ni mondo tem matek mondo omak vijendegi mondo mi okawnegi hatua mar sheria. KCA Olojana kamoro moro ma intiere KUJ Eric Wodosia Kababa kanyakla kod migepe mopogore article 19 mabende osebedo ka tiyo kodwa kanyakla gi migepe mamoko buora. Ng'eyo ni wan e waka Senior J Bonyo, wan gi kaka gidolo weche mag rito jofwambo gi keyo mawa Alia Beach, Florence Ochieng kod Jojo Diwuor mabende gin jofwambo gi keyo nyakwa Mogajwang. Tendo bila ma kaunti mobe nago monika wuono uluonge bura ko wacho ni nitie jomoko ma usemako nikech magi duto notimore odiechieng' alanga. Rosi amithuolo kapok ka oywe moro madundo. VOJ mana kaka neno mana gidho jalup Migosi William Ruto winjo ko wacho maber ni gimbe gidwaro ni mondo ging'i gik ma jofwambo timo. Adieri mantiere en niya, kineno okili kantiere court makosa kotimo to tuwe ng'ato. Daktari kotimo makosa to iko. Jafwambo kotimo makosa jopiny neno. Makata an katimo makosa kawuono tibro wacho ni nyoro to kaka ne waneno ko wuoyo cha kata gima ne ondiko cha waneno kok ne kare. Emomiyo neno ka Fredo wacho ni wan wanyaga duogo mo wacho ni kane wang'iyo gima ne wacho cha to ne wakoso. Wakwayo muono. To samoro be nitiere makibiro miwacho neno wakoso to wang'iyo to waneno kana wakoso. To wanyisi ni dia mbele doho kata kuminyalo dhieno mondo watim ang'owa wadhi wachung' kanyo. To gima adwa kete lela ni nitiere joma nie sirikal mawuok korwa koni Karamogi. Ma osebedo marach ahinya gi jofwambo. Kendo kiyudo ka ng'ato nyisi niya ni in ing'e ni wuok dalawa. Ini jaluo. Okone gindik gik mindikogo. Sirikal bade duong' wang'e kumidake. Wabiro ni. Ing'eni kata office mibete no. Nitie joma no osebeti. Kendo imbi biro wuok ng'ama chielo biro bet kanyo. To sami nyiso ng'ato kamano inyalo dhi hinyo jafwambo na to kisehinyo to mano be ka ofisi no rumo. Ng'ama chiele ma biro donjo kanyo to biro mna yudri kanyo kidhi kama chielo. Jofwambo jo siasa ma ok nie sirikal be nitiere moko mabe koneno kiwacho gimoro kata kindiko tinyisi ni iyawo lweny kodwa wabiro ni. Koro jafwamba ni yawo lweny gi jasiasa no manyango. Jafwambo biro tiyo ne jite. Koro sami nyisa no yawo lweny no onge lweny ma jafwambo nitiere. Ero kamano biro ka oyo nyakwa Mogajwang siem kamera mineno ni microphone mineno cha gidho kala mineno mating'o ni nego teku maduong' nyalo yiengo piny. Noyiengo nyaka Donald Trump. Oseyiengo nyaka thuondi gi ruodhi madongo. To ine Kenya kanya kwa Mogajwang. Koro kwe kende. Article 34 ochuno thuolo mar tich gi lwasi mar tich gi chike mamoko bende manie Kenya ka. Wan tijiwa watimo e bwo chik manitiere. Ok watim oko mar chik. Ka kamano nyakwa Mogajwang, Ramogi FM kod weche manyien adimba. Mikelo kod Vincent Otieno. Ka waduogo obiro somo ote mag jopiny masanja ma bende gironwa kokalo kuom Ramogi TV kete manaka. Kaka wanene duogo bang' dakika manok kende. Ramogi Juan chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro mi chapat ma kiyoche kamae
nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Donge bani, donge en nyari gi bihan. Donge. To chakre sani ano kadwa winjo, nying tapki idho kendo winja. Tonge ng'ata madhi wacho ne gimoro. Tapki. Kaka inni dhi. Ingeni nyiti dala wakani nodong. Kagin gi kuyo mang'eny ahinya e chunygi. Koro jitebo ng'e gimoro amora madhi nyime Tapki. Bihan bodok e jela. Buka to Airtel Money. Aji judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Mana kamano nyakoro ng'ajwang' machiegni kendo weche buora nitie kama jopiny bende gole pachgi. Mwalimu Winnie Mboya wacho kanyo ni karo weche somo kanyo ema nyo aneno ka jalup jatend piny Kenya nyo wuoyo e wang'e. Ng'ikruok nitiere mathoth jiwo to nyo jiwo ni sirikand gi ema osendiko jopuonj mang'eny moloyo to jopuonj go eka chako tiegruok e weche mag CBC retooling kawuono for a week ma bende tin. Podotek Victor en adier ni nyo okithni kopenje penjo moko kendo nyo ogawo jofwambo go gi wang' moro. Okay, moro ka bende wacho ni maka juma ute mag fwambo gi jofwambo timo tijgi. Ng'ata man gi ywak ne nyaka chwal ng'ur mare kokalo kuom Complaints Commission. Machielo ka bende wacho ni maka juma ere problem ka wawacho barua mane ondik kod ambassador Ukuri Yatani ka ngiso kaka ne okwa migao mar pesa gi Rigathi Gachagua makoro nyo wuok oko tumo suo kod ute mag fwambo. Victor nitie kijende moko kama josiasa tiyo go mabechwa ka ma bende osebedo ka bwoko jofwambo gi keyo. Wach ni jiuru kendo wuoyo matek mokalo kendo rachne en ni polis ma Homa Bay chal ka gima koro ninde tich ni gino timore odirani to kata ka mano poko mag ng'ata to gino timore odiochieng'. George Onyango wacho kamano. Victor oyawre ahinya amora ahinya ni ute mag fwambo mosebedo ka yawo wang'wa piny na jowinjo gi joneno ni to bende ng'ato nyalo moko taya e ot to kete bwo kitanda. Pod bro mnaliel. Mak mani koro ler moro mar ot ka biro bedo maonge nikech ikete bwo otanda. Hiro kamano. Mogin mana mokum ote masanja ma bende wayudo kuom jopiny.
aparo unyalo goye. Abiro chako kodi Roslyn. Aparo ni an adwa chako gi wach mar polis ma Homa Bay. Aparo ni ka gini notimre nyocha. Yes. Aparo ni nyaka sani ndalo ariyo to onge ng'ama oseyudi. Aparo no kwatim maber. Aparo ni be kani neno statement mano ogol gi Minority Leader National Assembly Opiyo Wandayi. Mabe ne wacho ni kaka gineno gik moko dhi ni chal ka gimiduoko wa back to the Moi days. Taparo ni chik mano biro manyien mar 2010 ji teno chunge nyaka jofwambo nitie gimomiyo sections mi somo adek article adeka 33 on freedom of expression, 34 on freedom of the press and 35 on access to information. Nitiere gimomiyo articles adekko nitiere kanyo kendo tegre gi Bill of Rights. Manyiso ni kata chika ratiro ng'ata ok nyal mai manga maduo maino to wadhi ma referendum kaka ne wadhi mokwongo cha mondo gidhi giloke to ng'ata ok nyal chiwo kawuono mondo wachi ni kawuono koro waloko wach mar ratiro mar kaka jofwambo nyalo tiyo kata kaka nyalo mi jo Kenya information to kata pinje magro democracy onge democracy manyalo gro ka media owuon obedo muscle. Nikech mane magolo teko mar demokrasi, mane manyiso jopiny kuma nitiere, emomiyo joga kiwacho ni media is a watchdog for public good. Nitie gimomiyo that public good no en important, nikech mane manyiso jopiny ogolo maricho gi mabeyo. Koro ine makama intiere chonego beni pimo ting'iyo nang'o matimore. Omiyan sani naneno ni obila manitiere Homa Bay dose wacho ni wane wasetimo kama nonro mage jok mane wamako kata mage jok mwasekelo matimo interrogation mondo wang'e ni ang'o motimore. Nikech kata jofwambo go kidhi miyudo gin gi pichni, gin gi mana kaka Fredo wacho niya picha ok nyaloko. Pili wacho gani a photo is worth 1,000 words. Kata picha chiel no nyalo konyi gi investigation mondo ing'e ni tang'o motimore. Koro wana wacho ni gimotimre Homa Bay no to kata leadership mar jo Azimio nyaka wuok makwed gima notimre mondo wane ni jok manotimo gino no. Nikech wacho ni crime ok expire. Kata sani pondi mana ni pond kamoro ni ntiere ng'amo makolieti kanyo. Igni 10 mabiro ka Nyasaye pod okonyi ngima. Ng'ato chieng' moro biro mana tuge to be podi biro mana maki. Koro aparo ni gima notimre no should serve as an example. Ni kik ng'at machielo timo ang'o chak timo. Ka wawacho wach democracy ok onyal bet ni watimo mass action democracy koni to dala ukoche cha to kinya kata fuolo. Nyaka chak charity begins at home. Kucho chemo nego beni wacho ni wa embrace kata jok moko udwar go gimbe gibi wach mamargi. Freedom of expression en mar jite. So long as ni sami wuoyo no ok infringe right mar ng'ama chielo. Ok iwuo ma insight makanyo ka ngiwuo ke tontie joma gore. Erukamano. Ratiro karatiro biro gi ting'ne. Every right has a responsibility. Fred, ma en mbaka malach. Ang'eni jopiny mabende winjo kendo nenowa. Gimbe iwinjo kaka giwacho ni gima leta ahinya ni obila ma Homa Bay pok omako ng'ata. To ne en gima rach ahinya ni jowetewa moko bende koro ibuogo ngimagi. Ni sirikal bade lach. Aparo ni bad sirikal malach no onego bedni koro nene kotiyo. Nikech gima jopiny kata samoro jok matimo gigi ok ong'eyo ni kapo nono lwasi mar fwambo nyalo kethore marum to joma biro kuongo hinyore mogik gin jopiny. Tiende ni sama chifu biro kawo dheri gi thuon to dhigo to ng'at idhi report ko bila to gima obila time onge kameringe en mana jofwambo. Jofwambo tim maber pacho ka inyalo paro sama ne nyithindo dok sikul ni nyithindo mano okwamo e ute ineno ka jofwambo rango gigi to nyithindo gidhi kawo kendo itero skul. Koro miyo aparo ni sani onego bedni obila jose mako jogo manyo timo tim makoch machalo kamano. Victor mana kaka senior wache gima timore ni en gima wuok kuonde mopogore opogore. Mana kaka ineno Rigathi Gachagua gini time malo kani. Bende kako timore nyake counties. Nikech wan gi jofwambo mantiere county ma samoro ka gimenyo ahinya kama weche wuoke ahinya gin yore ariyo. Weche mag mibadhi to gi weche mag siasa. Kidwa menyo weche mag mibadhi e county kaka koro gik moko timore tichako sieme ni amano ochul, mano kia ng'ane oro, in waneni. Dak itim gik moko maler mondo mi kik menyi. Nikech anyalo paro mana kaka iwinja wacho tiegruok ma jofwambo kalie. Gima jafwambo ikuongo nyise kata mana juma mokuongo midonje college.
to nitiere gima nowacho ga ni old adage mawacho ni ka guok okayo dhano to mano ok en news to ka dhano okayo guok mano wach malich news kendo wachno ilande ka godhiambo kaka Onyango no omako guok gite mong'inyo it guok koro ka Onyango ok dwa ni mondo lande to we ka guok kiko ka guok to ka Onyango ka guok ni mano en news to kendo kanyo koro emomiyo iwacho ni fwambo tiende ni wawinjo gik motimore to wakelogi. Koro katieko gi wach ni tadwaro wacho bende kata mana wan kaka wanene ka ma en gima wasewacho. Ing'eyo ni samoro ng'ato paro ni ka koro in jaluo to koro in tie party moro manyaka bed ni support. Makata ka party no otimo gik marach kaka nche ne wawuoyo weche mag nominations magin gik mancha ntiere tinjo ka ng'ato wacho ni aino se chuli in waneni in e payroll Indo apenjo to ng'ama chulo jini in kidhi odhi ochuli ma in ka ng'ato wacho gimoro kae ni mano ori wang'e ng'ama tiyo ni weuru buogowa in bende ng'at mineno ka chulo jino ing'e dalane chak wuoth kachiel dhi dala ng'ano in bo dhi omiyi chalo tim moro matinde ineno ni ka ng'ato oyudo nyagache moro e kor gweng' ni ng'ano sedonjo Illuminati tipenjori ni en dong' odhi omanye jachiende ni embo odhi omanye jachiende ni Illuminati no bende omiye gari kata bende omiye pesa nikech kowuok ni penjo ni iwe anade to kidhi ni ng'ane betiyo de Simon moro ka odonjo lamo jochiende magi gik mibuogo wagodo gima mondo jogi ng'e ni jofwambo ok buogre training mwakale kata ma jofwambo kale iko gine weche makamagi to miyo space mar jofwambo en space manyaka bed protected jafwambo kikichal gimintemo chune mondo mi inene gangolo mar party mari kata dot kamoae kata din moleme jofwambo wan waonge din emo mi biro do kas jafwambo kodhi msikiti to rwako lao msikiti bora no go picha cha rwako kanzu kodhi angile nyimbo marwa to bende kanyo en otendereza to pindi mambele kodoki lejo to kato wero mani inago lekege tinage to dhi to kaje fwambo dhi ero bende no koketo mana namba to go mana bul to bora no yudo gimodwa oyudo gimodwaro koro wach maber maliw man ka en ni jok matemo samoro bedo gi paro mathany paro ma ok liw mar paro manumu paro ma ok ochiew paro mongore kendo paro ma ok ti wuono ne wacho no bongo maliw yudo tek mar dhi attack kata dhi buogo ngima mar jafwambo mano en gimo dong Trump notemo gini Amerika kucho mana kaka VOJ lieke notemo ok inyal gore gi jofwambo mitieki jofwambo sekelo jok madongo piny to kinyalo to intima gima ber kaeto kamera biro gole kako berno to bende giming'e ni ok gik moko te mabeyo mana kaka wawachi manyaka landi ero kamano David VOJ mukariyo mokwongo en ne jofwambo ma Homa Bay okwongo adwa gwero kamano ne jakomgi James Omuro kuom chung' motegno seche ma gigi timore to gi jofwambo duto ma Homa Bay nigi med tiyo tich maber ma gitiyo nikech bed ni ok giti tijgi no doko monjegi iko ni Fred jawacho ga ni kokobadhi to kilose to nyiso no badhi mangiso ni gima gitimo no maber no emomiyo jogi no ng'eyo ni ka gidhi kucha to gibiro miyo jodongo giduola tibro winj gima jodongo gidwaro gimed tiyo matek to kendo gimed menyo achijagi manyaka police ma Homa Bay makgi kigidog chien nikech koko makgi kowegi awe kamano to kendo chieng' moro gibro wuok to gidhi monjo ji Migori to gidhi monjo ji Kisumo gi Siaya gi Kisii so gihakikisha ni kapok juma ni orumo to giketo police kama tek ma jogi nyaka maki matere doho mar ariyo ne en jowinjo wa kendo joneno wa tijwa mar fwambo ne otek okoyot kaka samoro pare nikech samoro aneno ga kada no ndike kor mbui to wacho ni jofwambo nego tim kamano negitim kama okoyot kakipare nikech samitime nitie ji mang'eny ma bende neno rach samo kitime bende nitie ji mang'eny ma pod neno kode rach so wan kama tek nikech
watemo bedo ni gimoro amora mwakelonu, mwatang'onu kendo wanyisou kendo walandonu en gino ma wan godo gadiera ma wanyalo chung'. Samoro nitiere ma wakier, to ka wakier to wadok chien to wakwa ng'uono. To seche duto watemo ng'eyo ni gimoro amora mwakelonu en gino maber, en gino mosepuodhi, en gino mani gadier. Kineno ka rachni, to penjrie nang'o marachni. Kiki penje ni jafwambo cha ng'o miyo rach. Ine morachni, ine mineno no rachni, ine mi penjrie. Nang'o miyo gine rachni. Orachni samoro ni kech ng'amo wachni notimo marachno, ini kawe kaka Nyasaye idwa lame. Nitie kamoro mochodo ni mineno ni eno kunyal bedo gi kiawa moro amora, ober pile. Nyaka ging'e ni mokwongo jotelo gin dhano. Gin gi kuonde magibeyo, gin gi kuonde magiricho. Ng'ata miyiero mikete ofis, ok en jatendi, en jatich mari. So sama jafwambo wacho ni maricho motimogo, to dhi kayaw kode lweny, ipenje ni to in kanago ni ombulu maketi ofis. To koro itimo achiel ariyo dek marach, ang'o mitimo mago? We donjori gi jafwambo kipenje ni to koro Fred Ogweno ma gavana ni tiyaw godo lweny nang'o? Dhi yaw lweny gi ng'ama ni yiero mikete ofis matimo marach. Jofwambo ema miyo ngima wabedo mayot. Gik moko duto magilando, maging'iso, magimenyo emomiyo wang'e chal mar piny, nikech bed ni onge mano to dikoro wan wadak ka jok manodak e bungu, matimbe wachalo timbele. Ang'eni jomoko bende bro wacho ni to koro giwacho to sani wan gi internet, wan gi Facebook, wan gima nyaka ing'e ni tijwa mar fwambo ni sama wan kani ok wamuomre gi wach kimo ma ji muomore godo online. Online ng'ato nyalo wacho gimoro amora didi, bakata in kanyi seneno ka ng'ato sekone mtoka moro gore piny monego ji te. In bende kada me pod gimano in bende osenegi. To kibiyudo ka jafwambo matiyo gi od fwambo moro amora ma Kenya ka lothni gi wacha inano ni gino timore, nyaka wang'i ma wanon mwapenji eka wabiro kode iri. Kata nyalo mor ni koro in gi Facebook, in gi Twitter, in gang'o ni bro yudo information mari kaka idwaro kanyo, lakini penjirie ni information ni miyude mayomono adiera mare niga kanye samoro. Erokamano. Iwacho ni lothni ka ng'okrafuok mos piny kod kingi kata loth gembe rikni ka ng'okrafuok. Victor kiyie na dakika achiel kendo kitieko nikech kawuono bende watemo puonjo jopiny ni jofwambo gin joma chalo nade. Ka gimoro pod ok olande to samoro gima ok ging'eyo ni wabedo ga gik moko miluongo ni W5 makineno mana kaka senior wache ni A and H. Mokwongo en what? Ang'o motimore? Tipenjori ni ng'amo time. To time kanye? Kae to time yo mane? Otime gi ng'a? Koro magi gin gik ma samoro jok mane mbui kata Facebook cho ok penjire. Ma en iwinjo ka samoro ng'ato mana kaka iwinja wacho yudo ka samoro ng'ato dende ber ka dende jai kamae tiwinjo ko bukore ne macha tinde mudo njugu. Tinde ondilo. To wan wacho nwani ondilo to wapenjo to daktari mane mupime to tiyo gi yath mane to kawe kanye to yude kuom ng'a. E kwa dwa wacho koro wacho ni jai to koro jai to koro nitiere mako penjwa to wacho ni mae daktari mare mae yadhe noyude kuom ng'a, noyude tarik adi, noyude kama. Erokamano. Mana nego ng'ene nyithindi gi be nyalo bedo jofwambo. Samigo ng'ato chieng' moro nyathini to be jofwambo be jomosomo. Jok moko paro ga ni jofwambo en ng'ama idhi manyo e pap kacha chatike. Somo magi loko buk. Mana kaka imbi loko kine ng'ama nyalo nyisi, onyalo nyisi gima timre e serikal kaka sports, ochako nyisi health, onyisi education, onyisi politics, onyisi governance. In ng'ama nyalo timo mano, kata daktari timo mana ma daktari kende. Kata ma daktari bende en daktari mar lak kende to mar chunyi to samoro kata mana. To in jafwambo to nyaka isom te. Nikech mondo inyis japiny nyakini wuon ing'e gimi nyiso jopiny. Ka in wuon ikiaye to kinya nyiso jopiny. Mane chunyi wach nyakora moga jwang. Wanyalo go mbaka bura gi bura. Ing'eni wambe wan gi biblos marwa mombo moro ka mabende oting'o gund chike moko mabende tayowa. Achiel kuom gik ma jowete wabende osewacho. Chik ma bende tuomo kaka ute mag fwambo onego bende koro tiyo nyakora moga jwang. Iluongo ni media law and ethics. En
achiel kuom gund tiegruok ma bende jafwambo gi keyo bende nyaka koro ng'iende kata kukune. Ka kamano Nyakwar Mgajwang', jatend Azimio la Umoja Raila Odinga yande oyango kweth mar MDD ma bende owacho ni biro bedo kod ratiro kendo ting' matimo dhiro gik moko 15 mane olieko ni kaber nono to nego bende koro timore magiteno timo e sach rumb ndala 14 mar sono tend piny Kenya mar mondo mi duoke ngima oganda kata ngima mani malo chien. Kama kaka jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ne oloso e wach ni Nyakwar Mgajwang'. Starting today and now, we hereby declare the official start of a countrywide mass action for the following reasons. To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. And to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyan slaves to the American multinationals while enriching his cronies. Subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and an unarmed assemble, demonstrate and picket, we are calling upon our supporters to action. We have no more patience for an illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. Koro wacho ni okyali yao saba. Okyali yao saba ni onge chik mojo kamano. Niti dispute over the outcome of the elections. Ne wadhi e court, to court ne okochiwo adiera. Koro adiera osewuok sani. Omiyo ok wanyal kendo dhi nyime gi ng'ama kamae rin nyaka 2027. Nodwa keto kore gima iluongo ni IBC mamare kende. Uyie go nyithurwa. Uyie. Udagi. Odong ndalo 4 kende. Odong ndalo adi. Bang ndalo 4. Aburo wacho moriere. Unyithurwa. Aburo nyiso moriere kae mwadhiye. Kochopo kucha. Kaka joluo machon. Mano jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kod kweth mag jodito moko mag Azimio la Umoja Nyakwar Mgajwang' ka mokwongo kacha iwinjo kanyo kane oyango kweth ma iluongo ni MDD Nyakwar Mgajwang'. Ma ok en mokwongo, sigana jakom en sigana mabor korie ahinya to weche mag siasa. Chien kacha ne wan gi NASA machal ka gima ne oleng'ore wadonje Azimio obedogo. Sani koro kweth machielo mar MDD aneno ka jo sum weche mag siasa wacho ni nyalo bedo ni ma en exit window out of Azimio koso nang'o. Magi moko penjo ma ji penjore je ibonyo. MDD chaka kode kama. Nyona kanyo. Ngeni kaka anene. Kane nyahera Kisumu. Ik mar jaduong' Willis Otonde, ker mar Uganda Luo. Gai mar Azimio ni nochiko bang' ndalo 4 gidhi loso kendo gidhi miyo ji direction maler. To ne wawacho ka juma mokalo ni nitiere johera mage moseng'ado nyakotiko mar bas maging'e ni gin gibiro Nairobi, to ka gichopo Nairobi tiwacho ne gini ji romo sama kama to ji dhi kanye State House. Idhi State House. Nikech mane gima ne nitie pachgi. Apani kanyo uloso kendo tich ang'wen nitiere kaka ji mang'eny mabende ohere nyo bedo gi buok ni to kara
manyogi ni wakoni koro wachomo tir ang'o kendo kane Raila Odinga oa Afrika ma milambo to kendo gimomiyo adok ga gini en ni mondo wapim ne jothurwa weche mag pango gik moko ka in gi strategy tikoni banka tadhika obedo gima ler penjo ni mita kadi bedie ni koro movement manyolos ni ochalo gima en exit mar jogi kowuok e Azimio. Dira makende VOJ kaka nene en ni Azimio nosetieko tije mana kaka CORD, mana kaka NASA, mana kaka moro mane chake mane otelie gi Miguna niluongo ni National Resistance Movement. No hijack. No. So MDD ni okonyien nikech kiseneno kinde mokalo nitie vijana mojarwako go gute moko to girwako gik moko machalo ni koro gin jolweny manitie ga rallies mag Azimio gi. To koro mondo gikawe magilande officially ni mane makoro gidwa timo mana kaka iwacho no chalna ni koro idwa wuok e Azimio ni manya ng'owa ot machielo nikech adira makende bedo ni gionge telo Azimio onge Azimio weth nikech kata king'iyo jodito mani kanyo mapodo make motegno en mna Raila Odinga ni en Jeremiah Kioni en Kalonzo Musyoka gi Martha Karua Jeremiah Kioni to en ga mana kende Wamalwa Azimio kane chako kane gin KICC partiza D manoketo koka gi 26 na gin 26 to kwanene ka 26 gi pod nyang'owa kwa we pa gi maendeleo chap manowuok kech okwane ka jogi ji 25 modong' gi ni kanyo motegno to gima chaka wache di chalna kendo ka juma to nitie jok matimo ang'owa wuodhore ji wuok chuny gi ol gi jonya nyiso ni nitiere ji makata bed ni kane Raila oduogo ko Afrika ma milambo to miyo gi mijingo to miyo gi teko na diera girwa ni pod wanyatimo ang'owa pod wanyayudo odiochieng' gik matimore gi yudo ka gini karachal maonge emomiyo kanyo odhi Migori to wacho ni kendo gibro lando mwandu ma jopiny kik tii godo mwandu ma jopiny nyaka buon tachiel kuom ginyo wach ni tong ing'eni nya wuotho supermarket nyoro godhiambo to ro manye nitie tong nya neno kembe mang'eny gi puothe mo package tong to keto kanyo koro mako dhoga ni to tong ni en mar ng'a monego kum so ka penja inago sechako bede wi japiny ni to ko wachina ni tong tante gweng ka rangwe ka tong wakao ka ng'ane koro ng'ane ni koro kachaka ka tongire an wakao wet ka tongire nango so ngiso an kaka nene en ni gini en wuoth mabor to wuodhni nitiere kaka ok en wuoth mochomore tir en wuoth ma ji wuotho to okang' ma ji okawo nitie weche matimo ang'owa madonje okane ka nitie lai maler bukoni mate mwachomo kama tarik 20 bro biro kendo aneno kosewach ne ji nobi Nairobi to kuchopo Nairobi to en ang'o mudhi timo Nairobi demo mudwa timo ma Nairobi ni ochakore kanye to rumo kanye to tarik 21 ang'o matimore kaponi gima nogo monotimre chako timore yes to kata kaponi otimore tarik 21 koro kane wasebiro Nairobi wachako waidho bas wadok dala koso wabet Nairobi kani nitie gimoro maber mwadhi yude Nairobi ka so an kata bed mna ni pod gi make matek to aneno ka lai mar gini pod pokoriere na tir ma wang'e ni ma e kumwa chomo ka en dhiang' magidwa luon
to my strategy ni dhi logo dhiang' ni tidhi ka nikech chalna ka gima nitiere toke kanyo yie moro ni ng'ani to koro nitiere kom gima dwa tim en mna ni watim ang'owa waket nega paka watungu yie nikech ng'eni gima Rigathi Gachagua ne wacho nyoro ni nyalo bedo nade ni ma sirikal moko yango to ka timo appointments to wacho ni onendo nyakon chiel ok wayiero magi mang'isi ni nikech kar mane gichako ni ok giyango jatend piny cha chale ka gima koro ok otegna ahinya sani koro isieme wadwa ni tim kama wadwa timo ting'alo timo kamano nikech jatend piny ukwaye nikech jatend piny kok uyangi to kumiye kata demands nikech ok uwinje ok udware so onge demands mumi unemuko ni wan jowa wadwa notim achiel ariyo adek kamano Rosie chal ka gima jomoko nyalo nene ni chal ka gima kweth mar Azimio gi jakom biro gi MDD ni chal ka gima gimiyo sirikal obedo modich nikech samora mora ma ka ji odhi lemo to wajo Azimio ne ma italo nyaka od lamo nyocha kaka Azimio wacho ni wabro chako wuoth machiel kachiel kuonde moko mag sirikal moko morit nyewa neno kanyo kobila ochako medi Kisumu State Lodge Nairobi ka jatend migao nyo wuoyo ne ng'ata motimo gimoro tara mar chik kwana rak record mo kwa deo ni nga e siasa mar piny e tend piny Victor wach ni samora mora ma ji odhi lemo mos nying Raila iluongo mang'eny molo nying Yesu mane kakinene aparo ni BOJ gimipenjo no to ni mana kare aparo ni ing'eni tok chik manyien bang post election violence ma 2007-2008 kane wadi yiero ma 2013 e bo chik makoro wanyien mowacho 2010 ni neno kane Raila gino wacho kaka code ni okoyie gi duoko mar Supreme Court kendo kane gidhi kuro ne giwacho ni judiciary on trial mane kaka ne gitime to ne giweyo magisongo mbele 2017 kane koro paro lokore to nineno ka NRM nochiere e bo Nasaka ting'eni adwa pogra gi sini bonyo matin ka nikech kane NRM ochiew to nineno joma ne ochungi NRM joma ne nitiere kanyo mane partners mag NASA no sechako ng'were kando kata nineno swearing in ma 2018 manomiyo ute fwambo nolor ni neno kantie joma noringo makisomo bug Miguna ma treason winjo kama ko wacho ni adenda ni omaka ga dhi gesel mok del madonje mok del masel moro be no wacho ni bom nodire dalane koro ni yudo ka joma nochungi Raila mana kama Raila nitiere to sani king'iyo gima timre sani to pogore nikech ineno ka jok manche ni gode Azimio ing'eni ya 26 mowacho gi magi ne joma gwetha to joma ne originators mag Azimio to wang'eyo pod omoko kama ne nitie Kalonzo kama ne nitiere Martha Karua kata Eugene ni oyware machien koni nok gin the original owners mag Azimio kora naparo ni king'iyo Azimio kaka nitiere to gi MDD makoro o launch ni makoro paro ni makoro nego beni pango mana kaka NRM ne mano chung ne weche mag resist koro nyaido ni mae be kaka Azimio dhi to mae monego be nang'owa timo weche makaka ne giocho ni gidwa golo list mar gik moko magidwa ni mondo ji otimanyo ji ong'any ni winjo kochako gi kampuni ma Safaricom odhi owacho eggs odogo wacho ni bang'e abro miyo list mabor mar gik motimang'owa moko nego nyiew kata kembe moko nego timang'owa utigo mano maybe en strategy magintiere godo mar keto pressure ne sirikal mar ariyo to king'eni samoro jomoko biro gomo ng'eyo ni 2017-2018 kaparo makamano nobiro be nonyago lemo to donge handshake no akanye handshake no kotiko kata ndalo gine dweche auchiel sani wasechopo dweche auchiel to pod wane pap koro wacho ni mabere nyalo nyona okawacho mano kaka uno nene okawacho anawacho mnania samoro nitiere strategy magintiere godo mambele kachecha nyalo address gimoro na winjo ka Rigathi Gachagua wacho ni sirikal ni siko kawacho ni wan ok wayier ji wayiero kabila ariyo to karonego ng'ato penjgi niya kura mane giyudo kuonde mag Azimio stronghold
kara nokwal nikech kiwacho adier niya udich gi jok manogonu kura to kura noyudo nyaka kuondego kara ji matin manomiu kura kuondego wachuru ni kuonde manoyude kura go waketgi ang'owa e sirikal to kunyalo wacho niya ni sirikal umiyo mana joma nogonu kura kende to kuonde mane strongholds mag Azimio go to kutimo ang'owa ok umigi nikech kura noyudo kanyo dongisiko kata Migosi William Ruto nowacho nomiyo yieyo to kata kano miyo yieyo no to yieyo bendo miya lemo miya lemo to dongane aneno ka gazette notice miyo yieyo lemo mapangru nyaka joumo mitich VJ Marende osiepwa kuna kani Jakom ne okowacho ni ji obuon tong ni mano ne mana pach jopiny Victor Marende musiepwa wacho na clear ket ler no ni jopiny ema nowacho to wach tong no wacho Safaricom no wacho Safaricom kora parani kadhi mbele mana kaka owacho no niya sani nchineno ka pointers mane Azimio wacho conditions mane gimiyo serikal ne nitie gik mane giwuoye mang'eny nitiere achiel kuom gi yadho mar IDC mane injo ka giwacho ni gin ok giyie gi cherera 4 manogol chake ninjo ka jakom siko kawacho ni ere kaka ji adek kikete ji 4 ji adek nyalo wuoyo moingo ji 4 koro manowacho ni wan ok wayie gi yiero manitiere mar commission miketo sane machielo nitiere gima ne giwacho mar pek mar piny magidwa ni mondo sirikal ni otimang'o ong'i kaka nyalo loso wach mar pek mar piny omiyo kata karalis gi nitiere message magintiere godo to katieko iseneno kata king'iyo kata sani kaka ji wuok bire buchegi ing'eni king'iyo tipenjri niya wadoke elections koso nang'o nchi neno kaka ji ncho wuok Migori anya bedo na ng'ama tin e siasa to ka doke dhok mar Raila kaka nowuoyo nogolore mowacho ni mana kaka nyar Gwasi mane ogine mane ogolre mondo nyango cham mondo koth otimang'o ochwe en bogolore onyalo duogo kata ok onya duogo joluo nyalo loko ma kama wadore jodongo ma jorieko okonyo e loko tie ngero mane jakom otiyogo Migori ni tiende nang'o kotimo pime kod siganda Nyagwasi ting'eni anto kaka ng'iye kaka jafuambo taneno ka gima ne en ng'ama nogolore iwacho ni sacrifice ochiwore kaka misango onyiso jonage ni awuok gonya uru adhi e lweny nyalo yombo kata ok inyal timo ang'o kinyal yombo koro aparo ni sani kuonde mowuothego en kaka oilo ji onyiso ji ni koro waikre tarik 20 iluongo ni the mother of all chieng'ne ma koro bro timo ang'o obro nyiso ji to ka debe ni ralis gi onge gi weight ni neno ka sa asaya mar ilo pango wach mar buchege State House olor Nairobi ka Kisumo lor kara ilore nang'o ko onge impact nikech ng'ama wacho ni en ok buoge ng'ata ni makoro loro gigo ema loro gino dongo nego loro wacho ni an nasechamo muma ane mane office tema ne uru gi modwa temo na mondo ne ang'o momiyo sa mara ila gino fuolo matin to polisi opangnwa ndara chieng' mara ido gi mapenyo iko shida tunafunga tu in nidhi omango State House wachnwa gima nidhi omango State House Rosalie nakado nidhi State House aneno ka chumbe gidiro tapenyo ni iko maneno tunafungia watu Azimio koro ing'eni jafuambi gino kwaling gimora mora mineno tidwa nyakipeny to ang'o matimore kae koro gacho ni si tunafungia Azimio chalgi ma polisi go to gin ginyiewo mogo kama opogore gi kama jopiny nyiewe koro magi penjo migine nikech ka dieri gini onge gi weight kaka gisiko gacho ni okunya uso nwa fia to gin gibro mana dhi mbele jo Azimio tim gik gigo gin giendesha serikal lakini kamora mora magiwo kata nyoro ni neno buche Rigathi Gachagua gi jofuambo aparo ni 90% ni Azimio mano goyo bura mane gintiere Tharakanithi 90% ni Azimio ka en kokobadhi tiwuoye na erokamano Fred Victor ing'eni ji biro gomo ng'eyo ni to pinje ma oluorowa gi piny mangima pinje matek machalo Amerika gini Russia gini Eastern gi jo China
ingeni Kenya giluongo ni is a strategic country East and Central Africa ka hub. e weche mag ohala gi siasa mare gi kwe mar the Horn of Africa. Vi ang noro me tok tent ne ke chimaya weche ga. Apani wabiro wuoyo bathe. Chula gimoro matin. Victor weche ni ka kopogore gi ma senior senior J osewacho to gi Roslyn nitiere wach mancha ne wawacho ka mabende tenore gi gimi penjo no ni makosa mancha ne William okuongo timo maduong' en dhi choro lwete kapo nono notimo kamano moketho ne jakom tije mane en godo e yucha gini pod wadwok mana kacha nikech ne wawacho ni bang' timo kamano koro omiyo jakom seche 24 koro en godo ma koro ging'iyore godo gi William itiyo tije macha cha sanide koro nitise winjo no sedhi Ghana samoro sedhi South Africa to koro okaw mahino mare te koro keto ka koro gikare ka bim gi guok en pacho ka ni mar kani ng'iyo samancha jakom olando wach mar mandamano ni to gi gima biro tek 20 BBC nyocha ne olando wachni gi ute mag fwambo mamoko mag piny mangima to BBC no pik wach miwinjo ka Kalonzo no chako wuoyo kuom wach BBC ni kane en Migori tiende ni sama BBC lande to gilande ka giwacho ni mutni opposition jatend opposition ma Kenya oselando gik makamagi mabiro to wang'eyo ni pinje joagunda nigi raia mag gipachoka wang'eyo ni nitiere weche mag ohala mana kaka iwinjo iwacho ni Kenya en international hub wang'eyo ni pinje joagunda gin gimbetre gi pachoka wang'eyo ni Kenya gate kata rangach midonjo godo e pinje Afrika kia pinje maoko koro miyo onge yo minyalo umu godo ni kata biro thungore ni iro ni dhithungo wa pinga Kenya iro ni dhithungo wa mana jo Kenya ka kende iro ni nitiere kako dhi chako wuok oko kora paro mana ni gima notimo marach mokwongo tiji chanja no nego wene jakomoti mar ariyo wang'ien to gima dhi nyime ni ok no kang mokwongo ma jakom timo weche no timo gi Moi ne okelo bade mane gi mosore bang'e Kibaki ubiro ka Kibaki kore ochwakore ne gimoso bade bang'e ochako biro gi Uhuru mancha ne gitimo kaka gitimo ni kiwinjo kaka Gachagua loso to ng'amari kibiro neno no luor nikech ong'eyo ni ponono jakom gi William Ruto obedo mogo mbaka wang' achiel to en mane en jalop William ni ene midhi kuongi gwethe tenge wacho no dhi bete compound obro cherore kaja komo donjo ni to dino ne koro kaja kom oromo gi William magi winjore jok mane tok Raila ma en Kalonzo gi Karua mago jok manyaka winji liet to jok mane tok William ma bende en Rigathi gi Mudavadi gini nyaka liet koro ng'at ma luoro ma Gachagua ni godo ok kata mar mandamano to luoro moluoro godo ni Raila oromo gi William tidhi thiche oko Uminjo wacho no biro bet ko chalo ng'ama luorore rangach State House kacha mondo ne ponono ka jakom biro ni e compound kanyo to kuongo go wang'e kuome ni an ka koro kiwe mano to pek mar wach ka Victor king'iyo gik mane jakom olando kate weche 15 untiere wach mapek moloyo kata mana Raila owuon wach mapek ka en pek mar ngima kidhi pono lemo Victor kikalo ya sikul kaka koro sabiro romo tiyudo ka mapero chiek to ntiere mapera miwacho ni low hanging ntiere mapera minyalo tero badi kama tipono kata ka okidho wiyien koro onge tiende idho wiyien ipon to ntiere moliero gi piny ka kata ntiere maembe moliero minyalo pona pona tidhi koro e weche 15 gi ntiere man gi malo e ka ntiere moliero machiel kuom weche mapek moliero en wach mar pek mar ngima koro wach mar pek mar ngima ni ema jakom okwanyo kata Azimio okwanyo to ringo godo tiende ni kata bed mana ni jakom ne onge to jopiny hinyore koro ka ntiere gima dhi miyo ji wuok oko
to en wach mar pek man ngima nikech jakom sani jopiny samoro kodich gi weche mag saba sani kopogore gi josiasa ma samoro dwa biro chung kendo jopiny kamoro ok nyal neno pek mar weche mag IEBC gi nyaka chop yiero chop machiegni lakini kogike weche mag mogo kogike weche mag mafuta kogike weche mag wuoth makro pek to gi weche mag school fees juma manyien nyithindo duoge half term kaka gidok iwinjo kaka jopiny wuoyo kata mana jok mane otimo ng'anyo Vihiga jok mane otimo ng'anyo Kiambuka jok mane otimo ng'anyo Nairobi gi koro ji wuok makata jakom onge gini koro jakom ento koro biro riwre gi gini kodhi koro mae gima pek to kane ng'iyo kaka Rigathi ne loso nyoro ne onge strategy mane ogolo ma gima chielo ma bende no aparo no bedo marach lewe no kier to sini wacho gani lewe okier en ga kamano nitiere makosa kata gima duong' mane Rigathi otimo kasa mano wacho ni kech nitiere kendo onge oduma e piny mangima ma mbele ok ong'e kaka nyalo bedo Victor gima miyo sibura achiel nego omuga buora kendo lawo gi en chir mare jatelo ndalo moko ni nyiso wani jatelo kata chalo nade king'ama jatelo kata piny lich machalo kata mudho ni mbele in ok iwach ni mudho ni mbele in inena gi chir kendo inyiso jopiny ni mbele dhi bedo maber in nikech king'at monego beni miyo ji hope to in emisewacho ni hope onge to samoro ng'at mano odong' gi kobwe moro ariyo kende en ong'eno setho ya ma to wang'ni warumo ke jatelo mosekoni wang'ni onge koro katieke wi wachne iwacho ni ng'ech neno koda wang'e tarik 20 biro ng'amo ng'eyo kaka dhi bedo onge wan bende warito mondo mi wane koda wang'wa mak mana ni gima William ok ong'eyo ni ng'at man gi piny maran piny man sani koro en president en William ok en Raila sani japap iwinja ke yiena mondo atigi dhokno tiende niya oonge ofis mobetie koro William ema gik moko te ng'iyo ma kiwacho wach mag pek mar ngima to en eming'iye ni winjo ka Sakaja oloso kowacho ni kabeto jogi onego go mbaka ok ochuno nyaka gibede gi handshake kata gibarie gimoro to gigo mbaka owuoyo kamano kaka governor ma Nairobi mong'eyo ni kama andamano obet kendo businesses olor to ushuru michoko Nairobi ka ok bi yudi dukni ibilor ong'eyo maber ni transport kata mana weche mag wuoth dhi ng'ikore to sama weche gi ong'ikore nitiere kaka uchumi dhi hinyore koro uchumi ni biro chune koda ok gidwar koda chalo nade mana kaka ne ochuno joma moko ka koro William samoro pod ok oseneno kaka gigi chalo nikech pod ok obedo ker to jakom to ma en opira mosebet kogoyo ong'eyo kama gino dhi betie kora paro ni biro chune dhi nitie kama biro gik ma gini dhi buogo joket mwandu joket mwandu ma oko to gi mapacho ka nikech onge ng'at madwaro mondo miyo ket mwandu ne kama koko nitie onge ng'at madwaro mondo miyo ket mwandu ne kama ng'en samoro kodhi yawo kambine kata gache kodhi gode ndara tinyalo yudo jo maandamano go ma wang gari iru ka luoro dhi bedo mantiere makata kaka ji dwa chako kowo nyithindo school ka nyithindo duo kama gik ma kama gibedo koro mano e gima iluongo ni emitne mane madhi miyo sama tia gas chantie to ka ng'i duogo godhem nikech Victor katieke tarik 20 hapa ne asetieko mang'eny makoro ne katieke tarik 20 ibiro yudo ka chakre okinyi ute mag fwambo te gi kameras te nitiere Nairobi mano nyiso ni gino negi pek ibiro ka discussion mantiere gokinyi no chieng' Monday to te kaka obiro chake ka ute mag fwambo Kenya to gi piny nyaka Afrika te biro bet ka ng'iyo gima timore seche ming'iyo gima timore no tie ni gino pek koro gima duong' ka ni giko ni nyaka ji ariyo gi birom koda giromo ni gipogo lemo koda giromo ni gimosore koda Gachagua odagi kato yie to nekech pek mar ngima to gi kaka jopiny nitie to gi hinyruok madhi bedo biro chuno ni ng'ata achiel nyaka kore chwakre erokamano nyakora mga juang mae kaka wanyalo loro sulano weche thoth kaka pile wanaket wang'wa nitiere 20 dwe mar adek higa ni chieng' tich manyien dhi bedo nade nyakora mga juang mopogore kod mano nyakora mga juang ne tinende governor ma Siagi jalopne weche moko yande owuok kokalo kuom jakom mar ODM Alego Usonga ne chal ka gima winjruok moro onge ka jakom wacho ni jalup governor di en tinde owene tich mar somo gazet gi madho cha kende office magi wacho ni mano chal ka gima okoromo jogi bende wacho ni ogimora ahinya gi kaka weche osebedo kada je kaunti mano Siaya ka koro gibandho ni wate kind governor gi jalupne obedi maber mak mana ni governor gi jalupne pok owuoyo e wachni
kata bed ni mokuom jotend ODM mawuok Lagos Songa osebedo ka gonduru e wach mar wate kin governor gi jalupne. Apani ka director mara nyalo yudo clip kata video moro ka weche nobedo tinyalo tugo ne jo piny mondo mi giwinji. Ing'isa ni pod okoikore kata kamano pod ipuodhe kod wuok nyaka rongo jong. Wana tugni. Wachak kod friend. Awe Josia konde. Sayro kamano. Ayro kamano. We Fredo chaki. Ene makoro neno gi oko wanang ne wach ni koro sanyiewo. Fredi parni sa ochopo mar mondo mi chik losi. Ang'eni Kipchumba Murkomen ndalo moko nolieko wach moro ka en senator. No wuonda Jeros ne wacho no wuonda kanyo. Senator masani ma Narok bende ndalo moko nobuko wachni ni los chik moro County Government Act timne lokruok moro manyalo yie mondo jalup governor bende obede gi tich moro moyangore e bwo katiba mar piny Kenya kata e bwo chik mondo kik gibed mana flower girls katiyo gi dhok machielo. Achiel kuom gimomiyo Senior J oyie mondo achakie ni nikech an e governor kende pa wan e teba achiel. Victor ewi penjo nini taluo e penjo moro ni to deputy governors be niga gi manifesto gin gi manifesto nikech gitiyo kanyakla. Manifesto magin go en mar governor. Yes. Koro gin katiba wacho ni gin jokony governor. Ochalo deputy president. Oserve duties ni neno ka nchane jatend piny ne omiyo Rigathi Gachagua gik monego be notimo. Yes. Imi assignment. Yes. Koro katiba ng'iyo gi kaka pair, ng'iyo gi kaka gimoro achiel, ng'iyo gi kaka office achiel. Gima duong' mipenjruok ka mondo awene jowetega en ni e keny mane kind governor gi deputy governors gi timore ga nade. Ibiro yudo ka gin ji ariyo mantie tanda achiel kuom ranyisi to ng'ato yo onget koni, ng'ato be yo onget koni. Nikech siasa man mbele. Ng'iya ne kuom ranyisi kaka governor Orengo goduol no biro wang' achiel. Ne gibiro wang' achiel nekech ne ntiere mbii mathoth mar engineer Gumbo e ground. Koro ne gineno mondo mi kaw ng'ani mondo ket wang' achiel. Mano bende kaka Magwanga ne okaw moket gi Gladys Wanga. Ok ni Magwanga gi Gladys Wanga ni ne gin gi vision achiel. But the agenda mane ntiere ka en ni mondo mi ne gi win an election. Koro ka gise win an election ma gise kalaura cha. Ochalo ng'at ma ochun gi keny. Koro ng'ato kose chune gi keny ma gise riwa rus mose yud tere kiny kodok kocha eka koro winjo ni kare dhako ni niga gi tik marach. Kare dichuo ni ntiere kaka ka chiemo to ntiere gima koro ka reality wuok. Koro magi gin gik ma waseneno neno kinde mane Alfred Mutua ne yware governor mare. Yes. Mikai Ruth Odinga yande no oyware gi Ranguma maka Ranguma chwe wiye onge. Mago ne waneno. An Waiguru nyoro ne oyware gi Waititu bathe ka Kora paro ni penjo to en kinde monego beni wang'ini to role mag deputy governors gi bedo nang'o mondo mi ka gichope office to gin wangi magitimo ke jasome oboke makawuono achiel kuom oboke wacho ni Siaya kata mana office mar deputy governor ntiere building mopogore gi building manyien manyocha ne oger monego kama governor nitie en otere loka kocha tienen jogi okrom wangi wang to gima duong' ming'iyo ka en ni jogi oket gi asapea jopiny oyiero gi ka gineno ni Victor kotiyo gi Senior J to gidhi nwang'o dongruok ma gidwaro. Victor kotiyo gi Rose to gidhi do dongruok ma gidwaro. Koro aparo ni weche mag siasa masamoro bende ntiere masamoro ng'ato ng'iyo ni ng'ani kowene thuolo to nyaka di wiye nikech kok onda wiye matin to samoro nyalo loyo ng'at mang'iyo. Ire komano aneno ka saringo matek mokalo Rosie kora dugo ire Siaya County Thum this year Kababa County number 4 iro kamano. Ano parana adok fault Governor Masani. Nikech Governor Masani James Orengo wakili iluongo ni working constitution. Neni e Senate for 10 years. Shida ma wuok Siaya ni kanitiere no chakore 2013. To no chakre gi county ma Embu. Impeachment mar Martin Wambora kano bire Senate. Bura ni nobedo maduong' kabisa nikech ni penjo niya why impeach governor? Deputy neni
dak be waket ka deputy no otimango deputy na lulungo ni Dorothy Nditi makane Halwale ndalogo governor makaka senator makaka mega ene mane chairman selection committee mane inquire into the affairs mag Embu mane giwacho maber ni kae koro waido ka governor okoso to deputy mare manyiso ni chik wacho ni kinyiedho governor oko to deputy kao to jogi to yer ticket achiel manyiso ni ka governor okoso deputy bonego bena ngowa nigi responsibility but kaka nitiere nke chik ma wan godo sani onge role momiyo deputy kaka chik maduong omiyo deputy president roles kama deputy president nyalo ngiyo mi wacho ni principal assistant to the president mar deputy governor ni onge koro kae mane shido chako mane jo kana nyisi ni Murkomen no wacho mokelo gimilongo ni legislative proposal mano wacho ni koro kaka waneno gik matimre ngeni mano timore kane wa impeachment mar deputy Bernard Kiala Mama Chakos okele senate mano senindo Otieno Kajwang no wacho ne gi maber ni governor gi deputy ne are tied in the hip mokinyal golo koro kudwaro mano to nyaka mokwongo udefine roles mag deputy ka deputy biro mok ni kodonjo to do bedo kuma do chae e office kanyo baso gichako gwandre gi governor koro mane kama ne remni nitiere nikech mate en gima pod bro dhi mbele nikech ngeni sama governor gi deputy gore ngeni deputy is a heartbeat away kendi wacho ni they should not be a power vacuum manyiso ni kata governor ko wacho no wuok e ofisani dakika no kata kapoko penye ni no wuok nango deputy osetima ngowa ochamo muma koro en ngama rito ndalo moko Sonko no wacho ni okadwa deputy nikech kaketo deputy tangeni kiny gibro nyiedha oko koro kanye ma wantiere chik mane oko ketcha ema duoko wakanyo nikech kata sani ka governor okoso tiwacho mana ni en governor yete ticket to ne gibiro jadi diare kamo miyo jogi gore nikech sami go gini ilongana ngoa iko calculation mar ni deputy mane mikao ingeni okwangiga ngama governor ditiyo go ingiyo ni en deputy ma wuok kuma population ng'eny madhi kelo mbolo en namba mar kura ma kanyo koro yudo ka deputy mobiro ok no biro no qualify ne gin pair manyatiyo tingiyo ni akakawe oganda ni to kura maka dhi biro lock block itiyo kode kikala eroko JB Jalego songo moke ng'ato nyao go sim radio wacho ni ka jalego songo moke kamano jo Ugunja jo Ugenya jo Rarieda video game to bro wacho ang'o nikech giwacho ni gni 10 nyo rasanga manyo tiyo ne tiyo to lodo ero kamano VOJ gima Rose gi Fredo se wacho adwa medo matin jalup governor iero kimanyo godo kura en mnangas en manangas ko kawi ni jalup nyaki ng'e ni mnangas nikech kwang'eyo Migori deputy mar Ochelo no yiere nikech kuch jomage Kuria kwa biro Homa Bay wangano mi magwanga nikech ang'o kuch jomage the rachiwonyo jo konyango rabar jo karabar kibiro Kisumu Owili no mi nyongo deputy nango Nyakach factor Siaya Orango no mi duol nango Alego songa so kind deputy gimo kuongo nyaking'e ni gimo miyo and again most deputies gi okni gi struggle ga ni giyudo iketo gi onge ng'ama di wuok ni en ni koro ni nogore moyudo kom mar deputy en ga put majibeti kone VOJ ni ber Fred ni Fredo kwa par so onge teko ma en godo sama en office tarik pradek higa mokalo dwe mar 8 na wacho ni to en ang'o momiyo deputy governors osiko liere bath governors ka gima gin kibede governor gionge tich madegiti jomoko no donjere koda inbox nikech ndalo no en magwanga gi wanga ne wuotho together to duol gorengo kane gi achamo muma gimomiyo na wacho kamano ne nikech kokimiyo deputy tich nikete CCM mar gimora mora ma en geje to bro chandi nikech kodonjo office to madho chae
to just procurement ema en good office ka. Ong'iyo tenders. Mane tije. To contract ni to umiyo ng'ani nang'o, nokelo nwang'o en. To ma pending bill ni en udwa chule nang'o. Ng'ani nyotimo ni otimo hala go office. Mane tije otimo hala go office. So governor Mariek nyaka mi deputy mare teach. Mikone ni in CC mar agriculture. Ringi dhingi puoth. In CC mar roads. Dhingi kaka ndeche ipayo. Nikech kiwe office. Maonge teach ma substance ni koni principal deputy to the governor and will work as directed by the governor. Mano ja ohala. So gimatimore sia en nikech ni the failure mar Orengo to miyo duol gima substantive motimo. Jei bonyo jogi oling'si, jeri ogi oling'si. Jakom mar ODM male go Usonga ema ogonduru ni. Todonga nyaka isang'ate mamundo. Wawacho ka ni gik maron Cheriot wacho ne wi media to Rigathi Gachagua wacho wi media wuon guok en. Oling'ti. Boisenjo koloso. So mondo jalego Usonga wache ni tinde gineno duol kadok dala to idha pik. Ok ni gineno. Ukone gini dhiuru ulosi une makundoso to un giteko an wuodu. Kudhi uwacho to negiteko an ka wacho tibro kona timang'o. So nyaka ng'i tij deputy governor ni maler nikech okene kata Siaya kende. Kuonde moko gi belwenje gi nitiere nikech samindiko ji to ng'ato biro gi list ne. Kericho no wuok ka deputy governor koni no chike no bro kelo ji 4 to koro sani oyier ji ka onge. Kata kaka mega nitiere lwenje mang'eny ma piny en mana moko poko wuok. But lweny mar governor gi deputy mare en lweny mosiko so long as tij deputy governor okobedo clear ni ma tich mang'ani nyaka ti. Erokamano. De wadhi nyime nyakoro Mgajwanga nikech achiel kuom weche maber nonego bed ni wawacho en wach mar arita kwe ma sani jatend migawo mochung' ne chenro mag arita ma iye nochiko ni joma odak e gwenge ma kuma jamini otiapie koro dar kuom seche 24 en mbaka mang'eny jo Kenya pod bro medo goyo mak mani sai mong'adwa ka abro mi Fred wach ni mogik kapok walungo chenro kinyi ma kawuono. Victor, gima nyaka ing'e ni kidwa mako jakuo to tigi jakuo. Kidwa mako jachode to tigi Jambaga. Rosalind. An kateko to poda wacho mana wach ma jofwambo freedom of the press. Wan mana kaka ne Fredo wacho ni okigo jaote. Go mana ote mochopono. Koro ging'iwa kaka wan joote. Kata kuom jo wabunge mago Siboi, inyago Siboi kawuono kiny jofwambo ga mibro bire mabro rescue. Koro kadhi mbele to nyaka gi respect the space mar jo media. To jofwambo wuon be kikuling ni ji diyo to ling nyaka wambe wawuo mondo gik matimoregi owuog oko. To wambe nyaka watiti jwa maler. Mondo kikwambe wache ni ya nitiere kaka wambe onyewa gi wajumbe kata gi jo serikali. Erokamano. Senior JB. Erokamano VOJ adwa loso gi jothurwa. Ng'anyo katiba uyie ni e chik. Dhano moramora ma e piny Kenya kae nigi ratiro mar chokore mar ng'anyo. Gima nyaka wang'e en ni sama wadhi e ng'anyo to wang'anyo thurwa. Ka waketho gimoro to waketho girwa. Wabedi e uru gi ng'anyo ka benin jahera mar Azimio tudwa dhi e ng'anyo to bedi e ng'anyo mamuol. Bedi e ng'anyo moyie ni an adhi ng'anyo to ka ng'aye ng'anyo tadokoda. Kiko bedi ni en ng'anyo mwadwa dhi ketho gudo gik ji nikech sami ketho hala ng'ato to mani ketho hala wadu, ketho hala nyaminu. Sami ketho gir serikal chal ni ketho gir serikal mar county. En county wabedi uru ni kanyo ni kata kwa time to wamiyo luor hala mag ji, wamiyo luor gigo mag ji giwegi. Kech jogo bende gin dhano kaka wan gi hinyore bech ngima bende pekne gi mana kaka pekno. Erokamano. Weche mangima nyakoro Mgajwanga ndi adwa natemo luwo gima Jaibonyo wacho. Parana naka koro to ung'anyo to wang'o ndara to chieng' moro minu tuo heore ambulance ok nyal kawe nikech rach mar ndara mondo chope osiptal mondo bed mangima. Bende rieko ni kanyo koso do bed ang'o nyakoro Mgajwanga. Machielo kiny police. Samoro wow ni moro nyalo miyo isok wang police ka yiem nono ichalo ng'ama soko dag kich
ing'e gima biro timore ni oriti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber.